mana leka mana kaka sirikende mamoko Cleophas and borrowing onge any other way because unless ko do nyiso sirikal no duogo mondo timangowa o medita juogo japiny ka to japiny already hinyore lakini borrowing okrach because one ng'iyo ni ntie countries matimre nade mabende boro to tax jopiny moloyo kata kaka Kenya tax to gigi are well utilized pesa ni iwinjo kinyalo juogo japiny tiketo ti pesa ni tich monego ti ni kare obro neno ber mar usuru kidhi boro oko kucha tikelo tikete economy japiny bro neno ber mar ang'o mar economy lakini kwa boro to waboro nango mago gik monego beno what should the government do ntie gi miluongo ni koro wawache ni long term loans iwinjo terms mowuoyeka sami dhi holo pesa oko kacha kiki wache ni miya pesa makama taduoko ni kiny wache ni miya pesa makama taduoko ni bang' ndalo 30 kwa we long term loans ni loan michulo bang' ndalo mathoth ok ndalo matin to mage terms mowuoyo ni must be negotiated iwinjo tendane kaka 100,000 iri kawuono tanyisi na dhi duoko ni kiny abe yudo pek tendana nyalo bet ni kawuono ka kawe to kiny onge gimoro amora manyalo timo kata nyithindo ok nyal chiemo kata gimoro amora ok nyal konyo dala tendane idwa duoko ang'owa gowi to kanyisi ni 100,000 ted aduok ni after 1 year tendana bro tama matek madwe ka dwe samora oro ni siling 10,000 donge yot moloyo duoke dichiel tok ndala achiel iwinjo long term loans tendane onego beni sama sirikal okawo long term loan nti ochulo tok ndalo mathoth teni miye oyueyo to kako oyueyo ni ntie mokawo mathin to kete economy to circulate to generate more iwinjo to sama bende okawo moro to chulo go gima nyokawo cha koro yot bete ni ichulo gowi at the same time ntie pesa ma circulate economy ma stimulate kata ma mi economy timre nadi grow agonero kamana inya CPA Masiro akawiwa mokongo kama duogo awama kiki kanyo kendo mondo